Jod bura ma emuhaya Omboko Milemba oleroni osingo mar tero yod bura mar neno ni migao mar somo owe thuolo sikunde duto mag primary mondo obedo kod sikunde mag sekondar madundo midendo ni junior secondary. Milemba owacho ni sikunde moko ni maboyo kod jopuonjre kendo chik makamano dipoko duoko chien bor ma jopuonjre wuotho kamanyo sekondar. Omboko owacho ni sikunde mopuodhi mondo obed gi sekondar madundo tin ahinya kipimo gi jopuonjre madonjo e grade mar 7 mathoth gi hikgi ni piny ne wuodhe maboyo. Omboko mabende en jakom mar riwruog jopuonje mar Kupet noloso e skul primary ma Ebuyalu. Moja na ministry iliamua kwamba sio shule zote za primary zinakuwa na junior secondary. Kwa hivyo sehemu zingine wanafunzi wanatembea safari ndefu sana kuenda shule. Tunataka kumwambia kwamba ageuze hiyo msimamo ili kila shule ya primary pia ikuwe na junior secondary. Na imegeuka kwamba kuingiza mtoto katika junior secondary inagharimu zaidi hata ukikompea na kuingiza mtoto katika form 1 day school. Kwa hivyo tunataka waziri atoe hivi kwazo yote ili kuingia junior secondary iwe totally free. Vile unavyotoka tu darasa la 8 la 6 unaingia junior secondary, unaenda tu vile ulioko hivi bila kikwazo kingine cha pesa ama cha nini yoyote.